Machiegni paw tuke kuma tuke agoko e tielo mar Dala Sevens ochakre ayanga e kaunti ma Kisumu ka timbe 40 owuok oko mar laro osimbo e tuke go. James Okoth ne oyoro e tuke ma bende ne otime Jomo Kenyatta mana lap ma Jomo Kenyatta e boma ma Kisumu kendo miyowa ler mathoth. Yes, we've had dog units to do regular patrol, especially at night when we know security is a menace. Dala Sevens e tielo mar 18 biro e kinde ma tim mar agoko mar Kisumu RFC ma en achiel kuom timbe 40 madhi laro loche tukego osegwele tuke mag Kenya Cup ka timbe madhi rado e pool B en mago mag Kabras, Daystar, Strathmore kod Kisumu. For Kisumu RFC, we're looking forward to hit the ground running. Our team is prepared. We've had a couple of preparations for the boys and being promoted back to Kenya Cup. Dala Sevens e tielo mar 18 biro e kinde ma tim mar agoko mar Kisumu RFC ma en achiel kuom timbe 40 madhi laro loche tukego osegwel e tuke mag Kenya Cup ka timbe madhi rado e pool B en mago ma Kabras, Daystar, Strathmore kod Kisumu. We've, I think, met all the competitors in the pool. That's we in pool B, where we have Kabras, Daystar, Strathmore and Kisumu. So as a club, we look to have a podium finish as we forge our way forward. Tukego idhi tug e alap mar Jomo Kenyatta International Stadium kod alap mar kar tiegruok ma Kisumu National Polytechnic. Tukegi dhi bedo gi timbe 40, timbe 20, timbe 16 ema dhi goche Division 1, Division 2 gin timbe 24. Koro Division 1 idhi go Polytechnic, Division 1 idhi go Mamboleo Sports Ground, kasto Division 2 idhi go Polytechnic. Riwruok mag tuke agoko e pachoka motisi ni Dala Sevens en chenro makare mag timbe mag tuke agoko yudogo sir makor ka omenda ka koro ikwayo johera mag tuke agoko mondo ochop kar rombgi kaka yo makende mar siro tukegi. James Okoth, Ramogi TV.